Jochiw thieth e gwenge ma arita orochore nyandwat mar hoho mar okak chal manyalo jwango tich kendo dar kadhi e gwenge ma arita nitie kaluwore kod monj makoro jokuo jamni getogi. Kaka Joj Bati leronwa magi timore kinde ma jatend migawo mar arita e pachoka Kithure Kindiki olero ni apedha mar kedo kod jomaundugo itayo kod obila. Monj ma itimo kod kweth mag jokuo jamni e gwenge mag hoho mar okak koro medo kelo midhiero maduong' e weche mag thieth e gwenge mag Kerio Valley e kaunti ma Elgeyo Marakwet. Ka lakteche matie gwengego nyisi mondo dar kendo lor kuonde mag thieth kaluwore kod monj ma jomaundugo getogigo. And today I want to declare here that all health workers in Kerio Valley must move out. All the facilities must be closed. Magi timore kinde ma jood bura mag kaunti ma Elgeyo Marakwet okalo twak mayango kuo jamni kaka tim njore. That Parliament come up with a long-term solution to banditry in Kerio Valley, Elgeyo Marakwet County. Will as many as of similar opinions say aye? Those of the contrary opinion say nay. The ayes have it. E twak margi wi twagno manyochwal kod jatend kweth mathoth e od burano Stephen Cheruyot, MCS go wacho ni ok gibi yie mondo jopiny omed wito ngimagi kendo koro gidwaro mondo od bura mamalo oketo kenge mag chike mayango maundugo kaka njore. Banditry is killing more people, more than malaria, more than COVID, more than HIV combined. All these diseases have been declared as pandemic by our country. We also wish to declare banditry as an act of terrorism. Kosingo ni piny owacho ikore mar yweyo peparife ma jomaundu kendo jokuo jamni nyandwat mar hoho mar okak. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki olero ni apedha ma ikedo godo gi jomaundugo itayo kod obila ka jolweny to konyogi akonya. That operation is a joint operation led by the National Police Service with the assistance of KDF. E kinde ni ma jomaundugo osieko kod tim mar monjo jotich piny owacho koting'o lakteche. Penjo en kaka koro ibiro konyo jopiny matuo e gwenge makono poni ute mag thieth ibiro lor. Joj Bati, Ramogi TV.